E kaunti ma Homabay eni Mond Liete kanyakla kod nyithind Kiye mayudore gwenge goeko mag Kolondo e kaunti ma Homabay nobedo kod more e chunygi bang' yudo mich mopogore opogore mag nyasi ma Christmas nieri mabende nochiwnegi kod Mikai Adre Patrish kata mabende ni kod foundation kata duol moro makonyo Mond Liete kod nyithind Kiye e gwenge makaluo. Mikai kata manoten kod nyare Keira kata mabende osebedo kakonyo Mond Liete kod nyithind Kiye gwenge makaluo kono ero onyiso mor mabende en godo kaluwore kod chung motegno kod tich matek mabende Mond Liete ma Kolondo kono ero osebedo katiyo matek mar konyo ngima familia margi. Kama indie kaka Mond Liete mabende noyudo mich mopogore opogore ne onyiso mor magin godo. I just want to say I thank God for allowing me and my children to come. Joshua came before and was able to serve the widows. And we're just thanking God that Kira Carter has came along with me this time in order to give them hope. God is a faithful God, and we're just so grateful because if it wasn't for the hands of God, where would any of us be? Even in the midst of a pandemic, God still make ways out of no way, and he always answer prayers. And so we just wanted to encourage everybody all the way from the United States with Carter's Foundation. In the absence of James Carter, my husband, not with us, but he supports us through giving widows and other entities like CCA, staff members, World Outreach Center has help fund Bishop Cheryl, Apostle Hibbler, and also Mother Tucker, Mother Armin. It has been other people that have sold in our lives in order to be a blessing to all of these widows and to other counties here in Kisumu. So we're just honored and blessed, and we know that the best is yet to come in 2021. We maybe look like we're down, but we're not out. We bless God for these widows, and we pray for their strength. We pray for their eyesight. We pray for their health. We pray, oh God, that God would allow other harvests to come into this area, and that other people would see this and be able to sow and not just hoard it for their own families, but have a heart to give. Oh, you all? Okay. So I'm just grateful to be here today, grateful to be able to have this experience with all these lovely ladies, especially during this time, during the pandemic, and especially during the holidays. It is important to be able to give back in whatever capacity you can. So I'm just grateful to be here, glad to be able to give and empower these women to keep going. Thank you. Kawuono olemo gi Mama Carter Foundation. Kendo mama obiro neno nyithinde mopidho to ne pok onenogi. Kendo kawuono ni wan gi mor gi hilo ka mama oa e ndege ma Nyasaye olore piny ka mwanene. Ne chwa gombe mondo mi wanene to ne ok wanyal nene. Odiochieng' ma kawuono ni waneno mama. Kendo wagone Nyasaye erokamano kuom tichne matek motiyo gi mama gi nyathine kod jotichne bende. Nyathiwa magin godo kendo kele nyaka dalagi. Wagone ni Nyasaye no erokamano. Nyasaye ma jarit maber ochako rit mama ochako duogo ne nyithinde kendo mopidhe Kenya ka. Okweuru nekech wamor kod mama mang'eny kendo wahero mama mang'eny. Mama wahero nekech mama ong'eyowa. Karwa kane wadake onge ng'ama nyocha nyalo pidhowa to mama koro pidhowa. Koro wan e lwet mama gi Nyasaye. Koro Nyasaye mwagone ni erokamano. Mondo Nyasaye otele wechewa duto te kata tijewa mwatimo. Nyasaye mondo otelie. Walemo ne mama kata kodok kata ka en kodwa ka. Pod walemo ne alema mama, pod wabiro lemo ne nyaka nyathinde. Bende walamo ne nyathi mondo nyathi oyud tich. Mondo nyithindo chako kawo tich mama timo maberni. Mama lose nyimwang' Jehova Nyasaye chuo maberni. Mondo mama Nyasaye obed gwedho dalane. Kendo med gwedho nyithinde. Kendo gwedh jogo go morito kae.